Nyakoro mgojonga no kanyo dakika 20 tok saa 3 mar okinyi machiegni ma en chenro mar mbako romo matayo okinyi makawuono nyinga Sharon Ongao. Okinyi makawuono adwaro mar mondo mi walos kotende kod sekta mano mar somo ahinya ne jonyuol nyakoro mgojonga pacho ka iwacho ni ne reprieve for parents ekini mabende piny owacho koro oduoko chien nengo mano mar somo mbalariany. Nitiere sigana mabende adwaro mar mondo mi wawinji kapok wachako sigana marwa. There's a team that the president set up, the presidential review team that was set up in September last year. They went through the MTI program and they were able to come up with a wide variety of variables so that we are able now to determine the income of the parents of the students to be as close as possible to the reality. And that is the circular that you saw has come out where the fees has been sufficiently reduced. I think some programs are reduced by 15%, others almost by 40%. No student is going to be left behind by the fact that they are financially constrained. On the issues of the capitation gaps, we're already working with the Parliament and Treasury. And as I've mentioned, HELB, the portal is open for applications. People are applying. I think we are at 64% for university and at 51% for TVETs. And the resources have been availed. This year, the HELP fund has been raised from 36 billion to 41 billion. Those things that if you don't release the HELP and scholarship for last academic year, get it for me. There will be no learning in public universities in Kenya. We are the ones who control agencies. We will release them to you if you are joking. We will release those agencies in the 40 public universities. Na hata wazazi wangu hawana uwezo kabisa, hata hatuna kitu ya kuuza kabisa. So naomba serikali iweze kunisaidia niweze kutimiza ndoto zangu. How can you imagine that you can retrench or lay off learned people? Withdraw that statement forthwith. The government must fund university education fully and adequately. There's a team that the president set up, the presidential review team that was set up in September last year. They went through the MTI program and they were able to come up with a wide variety of variables so that we are able now to determine the income of the parents of the students to be as close as possible to the reality. And that is the circular that you saw has come out where the fees has been sufficiently reduced. I think some programs are reduced by 15%, others almost by 40%. No student is going to be left behind by the fact that they are financially constrained. On the issues of the capitation gaps, we're already working with the Parliament and Treasury. And as I've mentioned, HELP, the portal is open for applications. People are applying. I think we are at 64% for university and at 51% for TVETs. And the resources have been availed. This year, the HELP fund has been raised from 36 billion to 41 billion. Those things that you hear that there is no capitation, there is a problem, I want to assure you that there are resources for all the cadre of capitation in our country. Pesa iko. Nyakoro mgajuangi winjo kanyo ni omenda nitiere mane thor wach mabendo adwaro losi okinyi makawuono omenda mano mar mbalariany manyaka gisani koro lwar en wach mabende serikal nolando odiochieng' manyoro ponono ni ne mbalariany nyakoro mgajuangi sibedo kidhi nyime gi courses magi parni na achiel kuom jogo eko mabende koro biro bedo ka winjo wega kaluwore kod omenda mabende olwar jogo eko mabende biro bedo karuwore kod mbalariany mopogore opogore chakre dwe mar 9 chieng' tarik 1 dwe mar 9 un bende yudo wega ka koro piny owacho bende koro oduoko chien omenda mago mag mbalariany. Courses mopogore opogore mabende nengo ni gina nitiere malo sani courses makamago nengo gi bende olwar piny. Okinyi makawuono antiere koda welo mabende owinjore ne thor wach makama antiere koda jopuonjre mago mag mbalariany mopogore opogore e pacho kae. Aparo na chak gi nyadendi mabende antiere godo kuom yawuot adek mabende antiere godo.
Parni chenro mar mbako romo TV maramogi ki fulori ifulo nyingi tiwachi gweng miwuoke bang'e ibro bedo kinyiswa kos mabende chaka ni kodi. Aya, erokamano ahinya. An iluonga ni Rodzil Paltin. Asomo school ma Technical University of Kenya. Atimo course mar journalism. Aya dala kuma yae en Homa Bay, area mar Kasipul kanyo Rajonya. Ida bedo jafuambo. Ada bedo jafuambo. Ane kamara Rio kuradhi kamara dik. Ero kama nenya kinu machigni. Ne kwa mga jongo por Greg Rozdil benda nchire kagi Steve machigni. Ero kama nenya Sharon. Anginyi ngilonga ni Steve Lochitek. Awodo Homa Bay, Kasipul constituency, South Kasipul ward. Gisani ategora imbalagani mar Kenyatta. Aja puonyane kamara dek adhi warangwen kamano ero kama na ina ne por go jang bada mano mar korka chwich binantire gi yawuot luo hachaka ne kanyo gi Solomon nyal muna chako nyingi full nyingi iwokanye kosmetemo ero kama na Sharon di kwara mo gejuang amusu ni kweuro ani gi jinga iluwa ni pe Solomon Aira anaira wonyota asome mbalaren mar Nairobi awodo mabei aja Suba South pese kano dala wa ofuke monge to kos bisi nsogi metemo ati puonj mbalariany ma Nairobi kendo ane atieko asetieko arito graduation mar ero kama na ina ne kwa mga juang bende wantire kagi Ambrose machigni ero kama na Sharon anginenga ino ngani Tieno Tony Ambrose kata Dean Ambrose anje puonjre Kenyatta University atimo weche mag ohala kod pesa aja Migori awuoka wendo South Sakwa ward. Ero kama nya kinu machigni kwa mga juang magi welo mabende ntiere godo ponono ni intiere koda ote mora kotendre koda thor wach mabende ntiere godo otioro nwa lai mago to machoka rede ka uchiel no mbui mago ganda benane no kwa biro ni achiel kachiel sumo ote habro bedo kasomo kwa dhi nyime gi twak makama ataka na kodu nikicha in mane nyisa ni ntiere e achiel kuma put mabende ni twake wach makama Solomon chalno bedo nade karamna kapoka penjo rowere wetegi pachgi kotendre kod fungruok mabede koro biro gimanya wacho an kaka jok kanyachiel mane President William Ruto nokwanyo mondo mi odhi ong'i wach mar funding mono sebet ka chendo neno wach mano otero nyaka nyithindo e streets kage wacho ni funding ni malo koro kano kawa kacha gimanya wacho ni tich mane watimo ne ber kendo nya nenore ne waneno ka bech school di malo ne fees no dhi nyaka malo for example ngat mane timo education na mane timo education kaka an new funding model kano biro no nengo chul shillings madhi almost 230 kingi 230 1160 ni chungne gi scholarship gi sirikal koro yudo ni ngane kane ngama nie kate band 4 for example no chulo almost 60,000 madhi malo 80 mane pesa mang'eny makane wabet piny kaka jo committee ne wakelo resolutions ma amor gi okang' ma sirikal gi Ministry of Education okao mar revise recommendation kata report mane kaka wan jo committee ne wandiko ma wa submit Solomon manaka duki mana chiene nikech samoro in gi an samoro nyalo ng'ini nango mana timore ne nyikwaro mga juang ma samoro kia ni na nitiere put mabende no chuogi gi jatend piny Kenya mar mondo mi ong'i lai manyien mano mar new funding model samoro kol mana igolo doke itigi nyisgi kaka chenro makamano no dhi mbele to bende nyisgi ni jomage mani yiero nikech geno mara ni en jotend jopuonjre bende mani yiero aput makamano aput ni kadi chuoge kani kete no kuongo yiere nyithi skunde no nitiere jonyuole iye ne nitiere different stakeholders kaka directors mag ministry ne nitiere nyaka no kaus stakeholders te mag education mano ket pamoja mondo mi gitegi gol pachgi ipenjo janyuol nyaka jonyuol ne golo pachgi ipenjo nyathi school to unu golo pachu nango ipenjo directors mag education unu golo pachu nango to jo parastotals ge sponsors be kaka mag help kaka mag university funding board beno biro pamoja koro no riwa kamora achiel no ketwa ne wan ji maromo 131 koro kane wariwore Kenya mzima ne wabet pamoja koro ne wariwore paro ng'ato ka ng'ato ne golo pachi koro mane wabiro gi para achiel kane wase revise ma watimo gimiluongo dongere ni analysis
koro ne wa analyze ma wa simplify gigo te ma koro ne wabiro gi report mane wa submit ne government. Erokamano ahinya. Rosil, odiochieng' manyoro ka niwinjo kanyo ka Beatrice Nyagala lando ni omenda mano mar mbalariany koro lwar. Kaka japuonjre ma pod dhi nyime gi sombe wacho ni isomo chal mano mar fwambo. Ne en wach mane iyudo nade? An nayudo ka wachno ne bet ber nikech koro kaka an e new funding model ni. Kanowachi wane mane gino chako kodwa nikech sani kora dhi e third year nochako ka ne first year koro nochako kodwa ing'eni koro mano ne en confusion at that time ne pod wan confused ineno king'i kaka ne parents ong'iyo gi funding machon chande nyithindo nong'eyo ni pesa machal kama emana chulo wan koro kanochopo kodwa koro idhier ni part mar household ni to mane to part mar scholarship to mane koro ing'eni ne chopo ni jogi ne apply gin gi apply scholarship dichiel moriwore nyaka gi HELB wan yudo ni wa apply gigo diriyo mopogore koro ne otek nikech kata kana ng'iyo fina time no ka adonje nini first year ne en gimoro 180 mano monego beni mara manego bena chulo koro kan ki ng'iyo koro luore gi kaka government dhi ketie funding yudo no ketie nini band 4 kata band 5 pod dhi yudo ni chulo pesa mang'eny koro sani kaka giduoke piny bet ber kata nyathi mano luor donje university koro winjo ka gima ofuong'ore onya donje university lakini Steve kani winjo hero kama na inya Rosil kani winjo milo mema kama Steve ndiro ke machanade mokwongo erokamano nya Sharon kapoka duoki ada wuoyo go brother na kae owacho ni en achiel kuom aput mane sirikal ofuodho mondo dhi otim no analysis kata gidhi gikunya ne wach ni mondo ging'e ne tie wach ni ang'o shida ni kanye skundewa gima nyalo wacho ne Sharon gi jopiny mawinjo kawuono these student leaders bila mano yier koro kaka okech kamae gin corrupt student leaders kendo gima nyalo wacho gin nyithindo mane omi pesa ma gima ne gitimo apudno onge kata achiel lit na kabisa kendo chunya ni kibok mang'eny kaneno ka jo-Kenya mor kendo kidhi e social media jiwacho nitie fuong'ruok motimore but reality man e ground kawuono abiro kae kasto timo analysis moromo gima serikal wuondogo jonyuol o reduce fee onge kata achiel I have an jatelo ne rowere skul cha kendo most of the students ma vulnerable gin mana nyithi joluo samoro ng'ato kon tanga ne potondi king'iyo potondi ilo ka gima serikal ogolo kanyo en mana 2000 ka ne chulo ceiling 27,000 27,000 serikal ogolo 2,000 mano sidong ceiling 25,000 era ka serikal okonyo gima ne nyithindo jotendwa kata student leaders onego tim kane gin gaput ang'o miyo ne gi pass this bill ang'o miyo ne gi pass this recommendation ka solution ne kendo ang'o miyo serikal dak ne yie watigi old funding model mbona wali accept to adopt funding model so they were bought cause nyewgi because they are corrupt or we are student representation in all universities Kenya sani gin product of corrupt politics onge ng'ama nyalo chung ma fight the rights of students an kipacha to nego gi read ne serikal because they are the voice they are the voice to nego read ne serikal or retain back the old funding model why new funding model ngechi wacho gimoro band 1 band 2 band 3 up to band 5 serikal otiyo gi analysis mane mondo mi ng'eno ng'ano nego bede band 1 ng'ano nego bede band 2 3 kata 4 kata 5 band 1 is the most needy the most vulnerable dong band 2 luwe kamano band 3 band 4 band 5 band 5 gi 4 ber joma ber the middle class gi joma ber matin to king'iyo nyithiwa man ke yuga cha mai gwenge mathagore kabisa gine band 4 gi band 5 adomi kuom ranyisi an gi nyako moro timo education Kenya University an education for a whole academic year Sharon asomo gi 31,000 nyathino somo education nyithi KU ng'ama ni band 4 mani vulnerable but okete band 4 nikech serikal nokotimo implementation makare kuom verify documents mag janyuol tiyo kata mondo mi bed placed band nyathino chulo 183,000 pasem ochulo 27,540 sani kano gol serikal no lando nyoro kano gol that fee bedo reduced kano do ang'iyo gima school dhi invoice idhi gol ne mana 2,000 only nyathini pod dhi chulo 27,000 kata 25,000 maximum
king'iyo weche ge katimore ni onge gima sirikal reduce aput mano gine neno chiema jodonga tinde wang'e student leader chiema Steve angene kapok idwoko Solomon angene abo mi right of reply Steve andoka koro omaki mafuanda kanyo aingi dhi bedo kidwoko kaka mana Ambrose bende arwaki e twak makama nano ka Steve kana dosin bende kino wiya kende weche miyieri godo to bende pachi kotenre kod omenda ma bende koro sirikal wacho ni koro biro bedo kalwar chakre chieng' tarik 1 dwe mar 9. Goero kamano Sharon kuom thuolo ni. Nyoro sirikal notwake wache fee mar nyithi sikul e universities mopogore opogore ahinya to meke sirikal. En wach maber kendo en fungruok ne jonyuol to e duoko fee ni nitie penjo manyaka wapenjre. Oduok fee ni odhi kelo impact mane somo. Oduok fee ni ing'eni wan gi private universities e Kenya ka ok nyithindo to ok somo e public university to fee ni koduoke debts mane gisekelo nikech sama ne gikelo new funding model nitiere debts mane oket ne nyithindo. How are we going to deal with these debts? Ka chaka sero gima osiepe maloch Steve wacho jok mano yiere committee ne gini ng'eni ne ging'iyo interest gi kendgi nok ging'e ni owadwa madala cha to chalo nade. Solomon kano yiero ni mondo dhi e committee ni be nung'i adieri ni teko mar somo dhi gik kanye to be nung'i adieri ni okete band 1 to 5 nyathiwa maonge machaka nyalo konyore cha kolware band 5 ka to dhi chulo fee nango. Namba 3 Sharon king'iyo bands gi kaka iketo gi for example band mokwongo ogolo 30,000 nyaka 23,000. School of Medicine jok matimo weche thieth Kenyatta University ng'ato chulo 600,000 iwiye. Ka sirikal ogolo pesa mowacho to ogolo idhiro ka ng'ani chulo 400,000 kata gi 80. Ipani pesa ma sirikal miyo nyithindo kaka upkeep gi scholarship mabudho cha nikech ok kele be wang'sa. Ipani nyalo tieko gigi te to nyathini ka chieng' moro bro graduate ere kuma bro yude pesa mondo tiek chulo go loans. Koro sirikal ka nyiso wa ni oduoko fee piny to nengo fuon nwa duoko fee ni piny nikech giwacho ni somo e kifungu to sama giwacho ni somo e kifungu ni to kifunde gin magikawo gi lengo. Koro Sharon an wach ma sirikal ugono mokawo kifunde olengo. Koro an wach mar duoko fee ni piny okayie kode ma sekta mar somo kendo mae ngimawa giwe keto ni kawuono gitimo ma yor somo kiny gitimo ma waonge gi msimame somo ka. Erokamano ahinya Solomon seno bedo mang'eny ananjo kaka Steve bende seyo ni un jotend jopuonjre nitiere kaka un jodonga ich owacho ni sani koro student leaders are the most corrupt e kind mamoko nang' meni nuyie mar mondo mi new funding model ni okete tim kipimo gi old funding model. Amor erokamano Sharon amor gi kaka Steve Doso gi owadwa Ambrose to kadwa chako adwa kuongo nyisogi ni ng'eni nokelwa e skul ka mondo wabed joma kelo lokruok seche te ok wanya complain. Koro wan kaka student leaders ne wabedo piny ma wago mbaka gi sirikal wanyisogi ni ok wanya dhi streets pile to wadwa ni mondo wasom. Ere tiende ibed ni nirinde streets pile, ere tiende ibed ni nitiere i complain pile mondo nyiso. Koro ne waneno ni wabedo piny mondo walosuru solution makonyo wate. Koro wamiu sigana moro matin aneno kuwuoyo to kaptemo winjo to nitiere gik moko achiel ariyo mokune. Ka wachako new funding model ni nitiere a funding system man ne nitie chon miluonge ni DUC, differentiated unit cost. Differentiated unit cost ni ene machon muwacho no iluonge ni DUC. En DUC ni sirikal ne chunge 80% to student ne chunge 20% or the household ne chunge 20%. But iyudo ni capitation mar 80% mane sirikal onego chunge under the DUC funding model machon osebet ka oklose osebet kokutimre. Iyudo ka sirikal nyaka ne kel DUC ok ne gifund that 80%. Ikele 80, giduoge 60, giduoge nyaka 40%. Atamalo 40. Koro iyudo ni gini ne kelo pek ne universities. Emomiyo universities ne nigi gopi mang'eny. Koro mane jatend piny owacho kane campaign William Samoei Ruto, one of his agendas ne ni obro kelo a student centered funding model.
ema nobire gi new funding model. New funding model ni nobedo launch tarik 3 dwe mar 3 2023. To nokele moto mi obed student center. Amor uwe banding system. Uwe banding system kenda neno uwe to chal ka gimo kumetie banding system. Banding system ni nokele moto ng'at moro man malo ma wuodi gi tiyo ene monengo fole band 5. Ng'at moro ma nyathi japur ma wuodi gi onge pesa modak Suba South Gwasi wode ti Aurora kachacha ma sembu pi gi punda ka dhi omo pi ene onyalo bede e band 1 to benefit this funding system. Say koro tiere ke koro chendo to na ber na ina tiere ka Solomon to koro gima paro ni wete gi bende koro wacho angeni Steve mi thuolo mar mondo mi losi ka par na poko na koro this new funding model ober gudma waburu pingo gimora amora ni sirikal kokelo to wan jogot wan wapingo pile seche moko be gimoro maber kobiro to wa appreciate. Gini okelo fuongruok ne jonyuol, gini okelo fuongruok ne nyithi skul, gini okelo fuongruok ne jok machulo ne ji fee kaka sponsors, gini okelo fuongruok kata ne MP mara kata mari makia mabiro no okelo fuongruok ne ji mang'eny. Koro gini wapake paka wang'iuru mana gik ma ok ne wa implement ka wan e committee ema sani wanyalo submit nikech fuongruok to sekel sani ma an kaka nene moto mi fee ne dog piny. Kwanza ngama timo education sani king'io cluster 12 ngama timo puonj business mathematics king'io cluster 12 onego chul between 7,225 to 30,000 per semester. Koro gini en in between school ema bro decide ni waneno ni wanya go 20,000 kata wanya go 18,000 kata 30. Ero kama na nya Steve koro penya ni penye mani ntiere go mokwongo awinji jatelo kendo samora mora mitimo submission ni kiki wacho no wano kwa winje. First, we are students, we are bonafide student, you are not a student. You should have okay we go school like 10 years ago you were. That is from the report that I have. You are not this ni podo poco oside kodo poco graduate. But kiko many personal kodo donge kodo. Number 2, poster ni moro ni ex boy and Kane Wagolo is one of the students man also. Onge gima ne wrong gi the old funding model. Ang'o miyo ne nyaka gi pass the new funding model. Owacho no winjo weche banding system. Wang'eyo maber banding system. You guys are not affected with this thing called new funding model. You don't understand it at all. Gima onego sirikal team according to Anweta Steve, ne gikawo nyithindo obed affected. Ma first year, second year, third years masani. Emano nego bitere committee no. Okujo mosebo the mbalariany. Masani udong mana no fight ne interest mar gi owuon ok gi fight ne interest ma students. Number 3, wiwadwa. Kiwacho ni banding system ber kendo okelo ne ji furo e kinde mane tiyo gi old funding model gisa mi tiyo gi new funding model ere sama gope mar universities no increase moloyo dong sani nikech ang'o bing'eyo ode duoko about the banding system wacho kendo ni jomodhier onego kete band 1 jomodhier kabisa jomodhier matin band 2 then jomomew band 3 4 kadok piny kamano to be isetimo analysis mari ka ngama ne nie committee no an asekawo patik kaka rawera ma en gi interest mar comrades ma dhi atimo analysis mara ayudo ni nyithindo mathagore ma e kor gwenge mopogore opogore bed Waluya bed Jaluo bed Jaksii oket gi most of them are in band 4 and band 5 to mano kuonde monego okete nyithindo modak Kilimani, Westlands, Karen and stuff to kidhi jomoyudo band 1 one gi example achiel kidhi Kenya University an gi nyako moro team education podi odak Kilimani obiro gi uba pile keyo ngine band 1 so the first mistake man sirikal otimo en keto bands gi ngama ilewa gi onge process mar implementing kaka nyathini verification of the documents kata kitero ni janyuol an 3,000 per month KRA ne janyuol na japur ere ka sirikal no nyapuodho information ni momo ng'e ni jo Kenya general jo Kenya gin corrupt era ka sirikal no ng'eyo ni mato pagore adier wakete band 2 mato pagre wakete band 5 era ka sirikal no un sama ne committee no ang'o miyo nokuchung gi rower nokuchung gi comrades mondo kon sirikal ni ang'o ukelo banding funding model dako cheta gi machoncha to be ing'eyo in ng'ama wacho ni pod ing'eyo gik moko ni be ing'eyo no before the introduction of the new funding model ne nitie put moro mane nigi university vice chancellors mag university mane osign ni onego med fee
mar mbalariany to mondo mi med fee ne gin wadhi muoch kodgi koro in the process gibag nyabage makoro gikele in the name of new funding model to we ng'eyo ni new funding model sami miyo nyathi matimo education 70,000 per year ka ng'ato ne band for 70,000 per academic year bang gina ng'wen dhi bedo pesa to ka nyathino tieko school ichule pesa dinta be paro ni nyathini kine chak mako pesa ni maber serikal singade marom nade so an gima nyalo koni rawera matin but gimutimo ne nyithindo madhi school kako keto this kind of message pako William Ruto and staff kaki pako serikal give out education ngeno education sector ukiepo kendo gimomiyo gikethe nango dankoro oken jatend migo mochung' weche mag somo mana kitieko mondo aija na patro this is the point before Gen Z's thinking revolution moko matimore gi countries moko ka France, China, maybe kata Somalia and stuff ido ka university comrades ema notimo revolution kane serikal dwaro dio duond comrades negi chako by introducing a bill man bedo introduce gi duale mar golo popular vote to kelele system on to reduce the rate of student activism in Kenyan universities bang timo mano negi wacho ni koro mondo kik jo university gi bed gi duala ahinya we need to suppress them matek gi weche help kane poko tim this policy benjo ka serikal chien kane gacho nang mbadi no wacho no pesa onge midhi mi jo help kagi seti mano pio gichako no wero koro release no help kendo reduce no fee be said di achiel ka chiel an gima na fwenyo jo fuambo jo nyuol kod nyithindo makata gino bed affected onge ngama elewa gini nyithindo achiel ma elewa new funding model ni kendo kaka gini mesgi rawera matin Solomon nado ni kaw patiki dhi UN imanya nenga mo bed affected gini funding model muni penye ne reduction mane mi wacho ere fungruok manga machulre ne fee mfadhili wake amepata ere fungruok manya nyuolo yudo ere fungruok manya thino yudo en owuon ineno gima gen test go comrades gimiyo gi help moro ma 22,000 30,000 samoro so that to entice them mondo giling but inwardly nyithindo ge are still suffering 1k inya yeni timo pen first year second years gi third years yene gi timo pen kata gi chulo fee not knowing that before you graduate nyaki dhi chul fee gite koro 183,000 times 4 years nyathi ma dala in obrogo rambi dala tok ne chopi koro I'm totally against the new funding model kata gi reduce fee first education should be free so mondo go bed nono gimo ne golo funding system mane bere gikelo gima the worst mondo get education system to rawera modi school mane balare man UN pod support late na kabisa ja une mketho kan ero kama ni Steve aya Ambrose kapo kipenjo aparo ni wachiuna na rawera Paultine yes koran to gima wacho anini jiwo gima Steve wacho ka Ambrose wacho ni jok mok nyalre emanie band 1 jomoko nie band 5 an gi osiepa ma wan go di school ato anani band 1 kendo ang'eyo kaka a calculate gigo kendo aelewa but koro ka Ambrose wacho ni jok mok nyalre ahinya nie band 1 wanyisi Sharon ntiere jok mok nyalre manie band 5 kendo an go siepa ma wan go the same class ene band 5 to dala gi ok ginyal kendo ok ginyal kata sandi sama nwatimo penj wan kaka etuk kachacha ka pokichulo pesa bora ni pokichulo pesa ok gingi giwacho ga ni household fee ni onego beni isachulo lakini this time round gima notimore ne giwacho no chuno ma nyaka students mano wuok modhi nyaka help offices mondo pesa no o reflect school iyudo ni giwacho ni pesa no nitiere to kichopo kacha iyudo ka pesa no onge poko kele school kanyo koro kaka school gino ok gingi mano giwacho ni bora ni pesa no gin gidwa neno no chul kore kitim page iyudo ni nyithindo mang'eny ok tim page nikech nini no alafu sani ka giwacho ni gi reduce fee no sani kana calculate iyudo ni band 1 cha chone gichulo na gimoro 9,000 lakini 9,000 sani iyudo no either to 11,000 to gimano giwacho ni gi reduce alafu band 2 iyudo ni koro gi maintain kaka ne gichulo band 3 gi reduce 2,000 band 4 gi reduce 2,000 mani no onge different nikech e band 1 kacha gimedo to 11 e band 2 gi maintain koro gini wacho ni gigolo side moro to giduoko side moro matena ni koro wan kaka koro anani band 1 yudo kana yudo help 27,000 but koro government chulo naga scholarship 63,000 koro 63 tachulo a year 1 na chulo 180,000 koro nyisani 63 kigolo 63 e 180 chande podan gi one something monego beniane machulo koro matene ni kiyudo no mi help cha gimanisha ni help no ichul goda ngoa
fee ni to gin giwacho ni HELB ni onego beni itimo godo weche gi gik mitimo konyi iro ni koro gimi pesa mar HELB mang'eny to scholarship tin mate ni koro in kaka nyathi onego beni kaw fee ni HELB nicha ichulo kendo ichaki manyo kaka ing'ang'ana to giwacho ni in nyathi monego beni sirikal konyo to giwacho ni band 1 ka onego beni gichulo ni 100%. Mamano be en gimo onge nikech pod parent chulo large amount of money. Kata sani yudo ni awinjo ni atieko fee mar on my side but gin kaka government pok ne gichulo margi to giwacho ni ne gise release fund mar university. Ero kamano inya Ambrose concerns magina gin mane? Okay, go chaka go ero kamano nya dichiel kendo. Adwa penjo Solomon wachachiel. Iwacho ni somo UN, inine bandadi. Mano gima dwa ni nyisi jopiny ka giwinjo ni in misiro wach fee modwok piny ine bandadi. Mar ariyo, sirikal dwano tug kodwa tugo moro kae. Ichalo ng'amo ka 1,000 omiyo jaode ni dhi gogo shopping, tichaki liwori ka 1,000 no mondo ang' ichaki miye mondo ne ni ihere. Sama nudhu bedo piny e komiti ni, bende ung'eyo ni universities mag Kenya ka ok gin mag ji giwegi, ok gin mar sirikal. Namba 2, kriteria mane manutiyogo e wuothe kor gwenge gite, nikech aparo ni ne ane dala sama nitimo banding ni. Ma banding no nokawa time mondo awinj from band 1 to 5. Ere kriteria manutiyogo mondo ung'e ni Ambrose ni to en to ae e dala moko nyalo, we wakete band 2, we wakete band 3. I think ni nutimo gimiluongo ni random selection. Nukao data katusoyo to uketa keta ji unka nuse yie nose miu makor ka koru to we sirikal ni koro keturu jogo ka kung'eyo mok ung'eyo ni namba 1 kokaw fee no odwok piny mabe ok odwoke adwoka mondo mor jo Kenya gi mondo mor comrades. To wan kaka comrades gima dwa nyisi Solomon ni kichaki yudori e komiti machalo kama to gimora mora mikalo kacha ng'e ni kikale kiwuok e ofis no to wan miduogo rado kodwa oko ka. Machaka gima kela e wacho mano en ma ana chulo siling 35,000 to ane band 4 to HELB upkeep imi 21,000 ing'eti upkeep sirikal chulo na 4,000 e 35,000 odong 31,000 mana umena penji ni ine bandani ai 31,000 cha janyuol wacho ni kaw moko ichul mondo amba chaka chul ne jomoko maning'e ni kaw upkeep scholarship magi wacho ne gimiyo ni budho. Kenyatta University en mana university maber nikech kisaneno ka sirikal dhi disappoint to giyiene nyithindo register unit to timo penj to chieng' moro achiel ka koro idwa graduate Solomon kaka in ang'eni kata kapok graduate ang'eni dhi graduate tiyudo ka in gi loan kaka Steve nowacho niya samoro chamo japuonj chamo 30,000 idwaro chulo loan mar milion kata achiel mane olo kituonjori go weche mag somo. Loan ni idwa chule KRA ni kodi ka nyaki chiem nyaki rwakri family be inyo koro wuondo ni in iwacho ni ngima ne teko kadwa donji familia loan ni adwa chule nao ka nubedo piny muwacho ni band new funding model rach bentie jok manu consult about the old funding model benu penyo ng'ato ni gini oinyo gi kan to beni winjo ka nyathi sikul moro ywak ni old funding model ni inyo wakoso ko inyo una pani noluongu udhi kacha cha onyiso ni mamaru yieuru gi gimoro amora midhi penjo koro kwa bedo kae majo Kenya te winjo ni unudhi kacha gi iu ne ni mondo yie funding model mondo e nyithindo moko ing'eyo ni imbe chieng' moro ni bed gi nyathi mane lware band 5 chieng' moro ni bed gi nyathi mane lware band 3 kaka nyaminwa nowacho ni band 1 nyaka band 5 fee opogore tiyudo ka jamoko moro mawuok Kilimani ma Steve wacho ni e band 1 to ana maya wenda e piny ma opuro mana ni ang'e ka yud fee ni ane band 5 nyisa nani ere kaka dwa chulo fee ni koso expect ni chieng' moro ka graduate to koka achak go rambe dala kaka nyaminwa nowacho mano ang' ilerno. Mar ariyo kudwoko fee ni piny dumudhi buneno kutungo sekta mar somo nikech nyithindo te koro bro ringo ka wuok e private university Sharon ka dok e public university kuse blackmail gini bech somo kucho gore piny. Private universities be play key role e Kenya ka ere ang'o manung'iyo be nu consider gi kapok ilero nani e fee mobedo reduced nitiere siasa moro e
nitiere siasa moro e film. Adar mar mondo mi Solomon oduok penjo mabende penje nikech seyo maduong' mabende nitiere en mit bilie moro mabende koro iseyo godo kae samoro nyisa ne nanyi koro mga jong mabende koro winjo nikech koro en gima koro giwache gala moro samoro mar mondo mi duoka ponono ni nentiere kata wuoyo gi penjo moduoki bang'e wabro bedo kamiu round mogik nikech wang'ini tuke mag chan chako koro wabro bedo kwang'uko chenro magwa koro kiseduoko round mogik concerns muntiere godo twalor chenro. Erokamano Sharon, agombo ni aduoke jogi owetega gi nyaminwa e penjo ma gipenjagi. Jogi openja penjo, Steve openja penjo maber ahinya. Ni nitiere gimoro matin manomiyo kaka jok mane nie komiti. Steve emota nyisi ayanga e wang' jowi ka ni gima nomiyowa kaka jokomiti togi. Wan ne wadhi kacha ni mondo mi wakony nyithiwa nikech ne wawuok e village mondo mi wabi Nairobi ka wakony nyithiwa. Ne waneno ka crisis nitie, to crisis ka nitie nyaka jibed piny e mesa ma ji go mbaka. Ka wabedo gi fixed mentality ma wan go mar comrades ni, taneno ka weche ok bi dhi mbele. Gima ng'e gi Steve gi labda Ambrose, ang'eyo ni udwa chung', ugombo chung' e telo Kenyatta University kacha. Koro ang'eyo ni sani to nyaka go interest mondo nyis comrades no joma ber. But kik go interest ne comrades mukawo jonyuol be usoye e siasa mag skul. Jonyuol agombo ng'e ni new funding model ni ober, otiyo maber. Moto mi kendo achaka alos nu wach ni kadhi mbele, nitie gimoro miluongo ni MTI. Idende ni means testing instrument. MTI ni ema nokel madhi determine kama band mar ng'ato onego bedi. Koro kane wadhi e komiti, ne waneno ni MTI ni en gi a lot of porous, en gi bugni mang'eny. Emomiyo iyudo ni ka ng'ato oya Siaya ei piny iye kucho oyudore e band 4 kata band 5 to nego yudre e band 1. Koro mane watemo wuoyo gi sirikal kane wa submit report. Ne wamedo new parameters ka ni winjo kaka ne CS Amigos Ogamba ni wuoyo notiyo gi nying moro ni more parameters. Ne watiyo gi ne wamedo new parameters mane wamedo MTI ne nitiere gi scale of 1 to 5 mar ng'iyo kaka household chalo. To ne wamedo scale ni ma watere nyaka 1 to 10. Kuro ma keto kuro jok moko ma kaka ng'ato moro seche moko chulne fi gidagi. Dagi onge kata KRP. Gik machal kamage ne wazingatia ma waketo e scale mar 1 to 10. Ng'ato seche moko dalagi gin jodhier machiri. Obro yudore e scale of 1 to 10. Magi gik mane kane new funding model no bedo introduced ne gionge e MTI. To initiere band mane Solomon? Anane band 4. Band 4. Anane band 4. Magi gik mane kata anathirika nikech nane band 4. Koro magi gik ma nokel mane MTI ni nigi process manoko oko address. Koro mange weche manyalo wacho. VCs ben nichaki penjari VCs no luonge bura to gin ne gimedo fee. Yes, ne gimedo fee. Nango DUC mupako ni ne sirikal no kel capitation. Koro VCs neno ni wamedo fee moto wachul gope mwana. Kata ini ng'eyo ni university sani nigi gope madhi bilion 50. Bilion 70. University of Nairobi Kamara nigi gope mar bilion 10. A deficit of billion 10. To gigi can only be addressed ne waneno ni fees okwanya medo. Koro sirikal no step in mamba andi geno ni sirikal dhi chulo gope gi moto mi kata ka koro fee odwok piny kik fee in future gichak gimed fee ka giwacho ni gope machon kapok ochul. Yendo kama na hinya hadar mar mondo mwatiek chenro makama giwacho mogin kacha kod Steve Kwanduoro kama iwach concerns mintiere godo ote mintiere godo ne jonyuol maneno chenro gi sani mabe nitiere kod agen ne chakre chen tarik 1 dwe mar 9 omenda nyalo bedo ni dok piny mana kaka migo mochung weche mag somo no singo gi concern mora mora kintiere godo koro mane round mogik mabendwa kawa cha kod Steve. Okay, kama na hinya ada go thuolo mokwongo chaka awe wadwa gi weche moko mathin mokwongo ijamriambo. Area Kenya wacho ni new support new funding model yet you are not affected or co-affected
haikubuzi kabisa tiwacho ni support one students who were affected to wacho no gini rach nikech wane mo kuma woche dioga yini nge woche kibira jo woche no romi woche no ber kori jam riambo kendo you should refrain from supporting this thing kok nyal manyo tiji mari ting we wacho watch education nikech gino sewi mara riyo awinjo wacho no jaban fo ija ban photo iki kata mana university no se ka biwa jaban fo nango ithindo gimane ban fo kori jam riambo nyaka kuma jogi nenyi ande jogo ng'eny ka namba ariyo ni wacho ni VCs no medo fees nikech school government no kel capitation koro imbe I admit itweri kendi admit no VCs mo njo pesa no kungo bedo piny giwacho no gi med fee sama gi medo fee gimedo fee nikech government odai kelo pesa ji koro ginywa koso ginyo jonyuol koso ginyo government ineno they should have done the right thing ok medo no fee koro imbe accept no VCs no medo fee yes ne gimedo kagi no kagi implementation medo matek kagi lore ni new funding model so kiki chaki support new funding model kumoro to otene jopuonjre gi jonyuol mandala jonyuol mang'eny kachel kod jopuonjre mo be affected they don't understand this funding model gima nyaka gingeno this thing was politically engineered to affect comrades koro gima nya kwayo jonyuol mandala geno podonge fee kaka ne pod pek kaka pod odhi bedo mapek unless jonyuol owuok nyithindo owuok wadhi ure ndara wakwedro new funding model ni wacho no waero ng'anyo neno kata mana Steve neno kata mana ka course mag medicine bende no duok chien dong duoko duoki nyameno no lero kama ber band 1 instead of relax number band 1 the list mane ng'ato na chulo ne 9,000 kawuono no mede chopo 11,000 band 2 gi retain binge wano band 3 gigolo ka en x to en x minus 2 mana mathin kabisa band 3 be ka en x to gigolo x minus 3 ka en band 4 by mana makamano kondo ka serikal ni ogolo gi korka cham to medo gi korka chich tiwuondo uno ket gini kae pek jonyuol maneno gini serikal otugo kod wiu gini pod pek serikal oseketho wach somo moso student leadership osefail kaka Solomon gini koro osefail wakani to moloyo duto Sharon adaka uthuolo makene ka rawera makedo ne garatich ogendni nyaka mane school adakwero ntie students mang'eny manogureno comrades gwaluongo gino elders kata cartels mose pirate over our issues kendo gichamo ga pesa on behalf of the comrades ka gisedhi kacha cha in moko ng'ang'eno Dennis Tumi nomiyo pesa mana ng'eyo anyake evidence koro kik waluonge nyinge TV koro adaro kwayo students ugi muolo they refrain from comrade affairs. They are affecting our business as comrades. They are affecting our life. They are messing up our life. They are prolonged their stay in university. Koro they are just hanging around universities in the name of wapango ne nyithindo gi tich wane mang'eyo kona ne kata put mora mi ing'eyo Sharon tang na picha takoni niya ma comrade mano tiko school 1906 giwe pimo yo erokamano nya Steve erokamano Sharon an kakora wacho ni ero sirikal ogolo fee moko oduoko piny ang'eyo ni jonyuol gi nyithi school mabe dwa join omora ahinya wachno lakini koro kwang'iyo gini maber iyudo ni ok gigolo moro ma janyuol nyalo mora ahinya ka ging'eyo sani as long as ni bora ni giwacho ni fee reduce jitedhi mor ka ng'eyo ni fee reduce kata gi atamalo mang'eny lakini king'eyo gina atamalo ma reduce gi atamalo matin ahinya koro an ka enelea gi wacho deber ka debe ni funding moro machon cha ne tiyo ne sirikal nonego be ni giwewe funding machon cha nikech macha at least parent ne nyagoyo kwan gi tich motimo gi kako chulo ne nyathine fee to mane gikelo ni gi confuse jogi ahinya koro kane ginyaduoko funding moro cha ne bet berber nikech macha ne easy to understand than my nyithindo take time mondo gielewa koro ne nyithi school ma join koro akiani jo university ma dhie private already oseluong gi kore kinyiso jo ni fee reduce koro ing'eni ma dhie private oseng'eyo ni koro ato fee ma side na to ko reduce eno maintain ma ja university machielo ni be koro nyithindo dhi chopo university karok ni change course mondo gidok kate public university nikech ofil ni fee reduce side moro no but koro kade be ni ginya ng'iyo both universities nikech private be nyaka beda kanyo public be nyaka beda kanyo koro ne ging'i both sides koro ana nyiso jonyuol gi nyithindo manok kanyo ni fito pod ng'eny okanya tamora fito pod ng'eny but koro kai itema nitiere jok mabe donjo university talk
ok apply scholarship nikech school ka kidonjo to be bila scholarship gi bila ninino tek mondi survive idhi poki ichope nini ine first year kichopo penj samioro message ni ka poki chulo fee kinyatimo penj koro gi apply to gitima gitema gigo eko nikech koro osebedo okwanya tamore kamano Sharon katieko adwa chaka amiyo Solomon ote ni ka chieng' moro chako Solomon emochimo to kono se kara bende piny owacho adwa wuoyo gi Solomon kasto kasetieko tawuoyo gi sirikal to gi jonyuol tatieka Solomon adwa nanyisi ni komiti machal kama biro bede chieng'o to ber ga pacho ni Kenya ka somo nyalo bede nono wanyalo bedo gi gimiluongo ni free education e Kenya ka dino dhi e komiti no gi parono de koro waonge kaka wacho weche omenda. Namba 2 Sharon ne jonyuol kanyiso adieri mantie sirikal tugo kodu nikech onge kaka inyalo nyisa ni ng'ato nyisi ni o reduce fee to golo ni siling 2,000 e siling 40,000 mano kata koro weya thagri gi misiki nikech Sharon e 40,000 kigolo 2,000 dong 38,000 ere impact modhi kelo ni. Namba mogik katieko kawacho ni otek to kwa bileng kwanano ka jok machalo Solomon gini dhi kao they represent comrades gitiyo gi comrades giyie gimoro amora wan mawahinyore chulo fee kendo somo tek to sirikal oseamua ni nyaka keth somo ma Kenya ka giwuondo ji pressure ma sirikal nigo dhiri midhire go misundego emomiyo kawuono wacho ni pesa onge mwabro miyo nyithi sikul kinyo chiwo ni pesa nitie mwabro miyo nyithi sikul koro wan kaka nyithi masomo wawek somo wachik itwe weche sirikal koso wasomo to chieng' moro kwasetieko koka wachak sundore gi sirikal ni mondo gimiwa pesa mwachulo fee sirikal owek tugo kodwa sirikal onyiswa wach moriere ter kik wigi wil ni Kenya ka somo nyalo bede nono gima ne sirikal ni odonjo telo yudo kimiyowa gima ne Uhuru Kenyatta miyowa gima ne Moi omiyogi gi gima Kibaki nomiyogi gimiyowa giwek golo gik mane miyowa ni koro gidwa serve interest mar giwegi weuru wuondo jonyuolwa dala jonyuolwa mane kor gwenge thagore weuru ng'i matin e Nairobi ka to compare gi madala ji thagore nyithi sikul thagore pesa muoro ni scholarship no ok obi e wang' sa en pesa madeko manyaka chuno mana nyithindo ni nyaka giwuog e ndara ni eko ka pesa wuogi nyaka sirikal yud mana ote ni nyithindo koro dwaro ornouru pesa wang' sa pesa munyiso wa ni onge nitie wang'eyo ni pesa nitie kuchako gi county government kibiro nyaka kar MCA governor nitiere CDFs mobedo channel ka magi jok ma specialized ema yudo ok jite ema yudgi koro sirikal odiwa ka nationally ka iwach pesa kwadok e county kucho be wach CDF be ochango kare wadwa somo nang'o mane penjo maduong' Solomon wach mogik watieko kamano Sharon kawuono ni kelo na mana jok ma ane mane gigomba sana to ngin mani ni apuko kadwa tieko an gi weche matin madwa nyiso jopiny gi sirikal gi osiepe kagi fuong'ruok chakore tarik 1 mar 9 koro fuong'ruok pok obedo odhi chakore tarik 1 mar 9 koro wabeduru patient warituru fuong'ruok ne osiepega seche moko ng'eni bedo jatelo be ber ok onego koro iparo kaka constituents jatelo en ng'ama make tough decisions koro dek wa make tough decisions dok wan kuma wantie sani and then considering private universities sirikal nokelo ga gimoro miluongo ni PPP private public partnership mar universities koro ne joma dhi e private universities wagino ni sirikal kanalo bede komiti moro matin ong'iane wach jo private universities nikech ok de wagomb ni wawegi kendgi kuro but private university ne wang'eyo ni gimoro amora tek miluongo ni private en kama joma nigi pesa madhiye koro ne wagombo ni kane nitiere jok manoluonge private university mar Arvan level kanitie kaka sirikal nyalo konyogi maduogi e public universities kata ka nitie kaka inyalo migi capitation through the agreement mano bedo med mar PPP no ka nitie private universities kan wuoyo gi jopiny gi jonyuolwa mandala adwa nyisou ni en morna makende ni sirikal odwoko bech somo piny
kendo be somo piny olwar sana. Jonyuol manyuru pesa matin, keluru nyithinde sikul, keluru nyithinde mbalariany. Nyithindo gi osom, chieng' moro gibi gidok ke, gibi gilok dalawa piny maricho, gik maricho, gibi gilok. Nikech wang'eyo ni sani king'iyo kata ratio mar joluo onagi musomo man gi PhDs kata man gi masters, professors, watin sana. Loch wiye textive gini dwa mano we skul ye degree, odhi ous kata lewni, odhi ogo siasa. Koro wagombo ni jonyuol keluru nyithindo somo, bech somo olwar piny, gini walaruru sani sama jatendwa William Samoei Ruto okelonwa gini. Koro aonge mang'eny manyawacho, jonyuol beduru mana mos, joluo mae kodhwa, onge koth machielo. Mae kodhwa, kik wajoin jok madwa dhi street, jok madwa go koko pile pile ok kony. Joluo selego ahinya, osehinywa sana. Wabeduru mos, Baba Raila Amolo Odinga ni broad based, waike uru, nyithindu bed mos josomo. Yero kama naine. Osiepete mag Dr. PS Raymond Omolo, amoso nudo maber, osiepe. Ero uru kamano. Ero kama naine. Orumo. Agenda bro beda chaka dugu kendo kaendi mar mondo mi watu kata kamano be badu na dwe mar 9 nikech no nyiso ni chak chieng' tarik 1 dwe mar 9 lokruok bro bedo nyakorom Gajwang' e omenda mano mar mbalariany. Ng'eni twak makama ok watiki odiochieng' makawuono en twak nyakorom Gajwang' mabendo bro bedo kwa bago kinde mabiro. Dakika 11 tok saa 4 mar okinyi gikani bedo makelo e giko mano mar chenro mar mbaka oroma. Ng'eni odiochieng' makawuono watike kinde machono wang'eni tuke mag chana mano mag higa mar 2024 nyakorom Gajwang' chakre odiochieng' makiny nyaka rom kanyo chieng' tarik 30 mano mar dwe mar 8. Bende ng'eni siso game kata mna tugo mabendo gada rito en tugo e kind Harambee Stars kanyakla kod DRC Congo mabendi bro bedi kibago chieng' tarik 3 mano chieng' Jumapil mano mar jumani. Adaro mar mon miaka yo matin mabiro en chenro mano mar chan mabende dhita kod James Opondo. Akaw yo matin orito masane.